Ni jodak Manyakoe kod Nyanchwa ywago chal marach mar apeyni magwengego ahinya te kinde ni makoth mapek chwe ka gidwaro ni jotelo mondo ng'i kaka iloso apeynigo. Apaya makioge kadhi Raganga kod mano ma skund praimar ma Nyanchwa orocho chenro mag wuoth e gwengego. Mae e kaka weche chal e gwenge Manyakoe kaunti ma Kisii ka jodak owuok oko ka giywago chal marach mar apaya ni makioge kadhi Raganga mokethore ahinya e kindegi makoth chwe. Giwacho ni kata bed ni iketo negi singo kinde ka kinde mar loso apaya ni, onge gimosetim ka sani apaya ni ok lore kaka wuono gipidho rabulu mar nyiso ichwang' margi. Kwa muda sasa tumekuwa tukihangaika na matope. Imetusumbua, wamama wetu wanasumbuka, huwezi peleka hata mgonjwa hospitali juu ya hii barabara. Inabidi tupepe mgonjwa kwenda hospitali kwa mikono. Hii barabara ya kutoka Kioge kwenda Raganga ukweli ni mbaya. Ukweli malalamishi iko mingi kwa nyumba. Wakati wanafika kwa nyumba, wamama hawatoseki kwa sababu kazi wanafanya kwa barabara ni mbaya, wanabeba mizigo. Sasa hata kupata watoto sasa ni shida. Tunaonelea miaka 2 kutoka leo hata watoto hakuna kwa nyumba kwa sababu wamefanya family planning kwa barabara. Ng'anyo no mioromo mapoya olose kind jodak kod jalup county commissioner Makitutu Madiere ka gidwaro jatend piny opargi mondo losnegi apaya no. Mr. Dr. William Samoei Ruto, our president, wewe ndio uko kwenye kiti. We have no other father, your excellency. Tafadhali, kuna barabara moja inakata across all the 5 wards. Kama akuja kutokea mtu ambaye anakuja kwenye ofisi yako, mimi naweza kubeba hawa clan elders, nije kwako, nije kutafuta maendeleo. Kama no bende, e gwenge ma Nyanchwa machiegni gi boma ma Kisii, chal en mano. Jodak makae bende ywago chal marach mar apaya matudo skund primar ma Nyanchwa, kar thieth man Nyanchwa kod kuonde man machiegni kode ka giwacho ni ka koth ochwe, wuoth koro bedo matek ahinya ne jopuonjre ma skundegi ichopo kiluwo apaya no. Hizi barabara mvua ikinyesha, hata heri sasa na jana hii kunyesha. Mvua ikinyesha saa hii watoto wanasumbuka sana kuenda shuleni. Tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa. Hii barabara kwa sababu ya gradient ana maji ambayo yanatoka mlimani ni maji makubwa sana. Tupe muda, hii barabara tutaweza kutengeneza kwa wiki 2, alafu hii barabara ikamilike, watu wangu wapite. Ka girito ochak los apaya no, giwacho ni gibiro bedo ka gibago ng'anyo ma pile ka pile nyaka lose. Jailieta, Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wakao yweyo mar ariyo to kawadhi yweyo no Mintoni nyakwar chief machon outa iwacho ni Ramogi ler pa. Nicholas Mdoi kawuok Alego Kogelo. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Josiasa otere mos